Ya, wuod Bati, bati. Ma, ma serikal bade. Ken nyone kanyo inyalo nyiso. Bati. All right. An gima adwa keni kawuono. Yes. Brian Weke amiyo luor. But apani Brian Weke ok ong'eyo gima jowa dwaro. Iwinjo kowacho ni odwa ni waziri mar ICT otim ang'o? Ang'o? Ang'o midwa ni otim? Macha mine, ka bottom up en mine matindo tindo. Adwa wacho ni gimoro achiel. And mentality ma Weke nigo ni emosebedo ka hinyo ogandawa maluo pile pile. Ni owinjo bed ni itimo gima duong'. Jowa ma jo dhok mamoko dongore gi matindo tindo go eko. Sani ni ipuonjogi, noter nyaka chairman, jo SASRA nodhi kanyo. Jok mapuonjo kaka itimo SACCOs, kaka itimo gimoro amora. SACCO ok ema osegero pinje mamoko. Nopuonjgi nyoro, kata ka ok gidwar. Gima lit ne jo Azimio gi en ni waziri kaka Owalo, owadwa kaka Raymond Omolo gini, organize mondo opuonj jowa kaka nyalo access pesa, kas komigi pesa gi, to ginyalo tiyogo maber. Tiende gidwa ni jowa osik komoko e dhier. Kikelo gima nyalo konyo jowa tiwinjo koloko kaka jokes. Kama cha mine 500 gi wiye mano ompuonji kaka inyalo kaw Uwezo Fund. Kendo opuonjgi kaka owinjo gi register. Kanyo ne gitime registration mosemi approval dhi kawo pesa mondo otim godo ohala. Iwinjo kowacho ni mano to waziri wan gachiel kaka wan oganda Luo. Nyaka wabi wang'e ni wan gi minister achiel. En ema en minister. According to wan en ema en minister ma nyaka ng'inwa everything. Jowa mane osebedo ka siko donjo e sirikal nosik mana kipingo style mineno ni koro dwa ni minister mar ICT odhi olos computer. Ok kik odhi ng'i kaka mine wa konyore. Gichiegni wacho niya, PS Raymond Omolo odhi ong'i polise kende, kik ng'i kaka igero jowa dala. Nikech ging'e ni kogero jowa, Okay. to wang' jowa dhi yepo. Alright. Jowa dwaro mondo okonygi, but miya mada ka matin. Bati. The main thing ma o, Bati. matimore gi Order Weke. Weke. Raymond Omolo. Weke, Order Weke. kawacho ni ne wan Migori, Yes. Weke nowacho ni ne en Uganda. Joluo, jothurwa onge Uganda, jothurwa ne ni Migori. Koro, kane en, kane an Migori, naneno kit minewa matindo tindo madongo dongo madwaro kaka okonyre. Ka noket ne mine gi puonj, adieri, ineno yo, kendo kata yudhe mane nitie, ineno yo ma waziri Owalo temo, in fact notiyo gi, gi ICT, tiyudo notemo ni mondo ochop kuom jowa mapiyo piyo, mondo mi ka higa achiel irumo kata higa machielo, jowa koro osechako ng'wech mar kawo pesa, Okay. holo to giduoko. Alright. Hola giduoko. To mano ka ging'eyo, ging'e ni jowa dhi mewo, to gin girwaka ni jowa odong' kodhier, mondo oti kodgi gidhi e ndara ging'any. Wang'ni ok gibi yudo thuolo nikech ji dhi mewo te maonge ng'ama biro ng'anyo. Wang'ni ginidhir ma nyithindegi e ndara madhi ng'anyo. Ken, Alright. Bati. Eh. Ken ng'i